Kamaro mana winche jarama Lolo TV helno odiochieng' maber. Ma en chino mar kuku mar wach kod an Jeff Olumbaka. Mana weche madhi nyime kinde ka kinde. Sani waneno ka weche mag kampen ochuo chieng'. Wadwa rango ni to kata kapok duol mochung' e tayo weche mag yiero Orlando ayanga ni chako weche mag kampen kochopo higa manyien. Bende en gima kare ka oganda wa osedonje weche mag siasa. Wadwa rango weche gieki ka bende gikonyo e nyayo uchumi kata ginego uchumi mapacho kae. Ama kelo ni chenro nieri an Jeff Olumbaka. An kod wendo kae. Bro Mosou omiyo nyinge kae to bro nyime kod twak machalo kama arwaki studio. Ero kama Moso ganda wa maneno lulwite. Aka puro ni monda moso ganda ma neno lulwi. Angeno sebedo ndalo mang'eny kapok abiro ka em na dich ma town. To morga ahinya kabiro lulwi ka nikech kae kama warumi gi joluo to wago mpaka gi joluo. Ero kama nya Anthony arwaki studio kinago ni kama kum ka upul mari mar chipo. Mano ni mondo walosi ni sani eri campaign ochuchien. Koni kod kocha oganda ni campaign. Weekend koromo en campaign. Ka ji odhi liete en campaign. Iparo ni ginieri ochakore chon koso sauce mana chupo. An gima neno ni gima timre sani en gima ber kabisa. Nikech kata kubedo ni adwa keto pesa e Kenya ka. Yeah. To nyaka pinjran to en national government kata government to Kenya ka iloso nade. Iloso gi demokrasia kosi kawe ka ku gi bombe. To gima neno ka ji loso mang'eny kama ka ji campaign ka ji wacho gik ma gidwa timo. Tani neno gima ber nikech mano nyiso ni demokrasia wadhi mbele kabisa. Nikech pok awinjo ni ji odhi rally to ka giwuok rally to gidonjo tend ng'ato. Gidhi winjo jotende kendo jotende giwachamo. Jotende ginyiso gi nang'o ma gidwa dhi timo ka gikawo telo. Ka apimo gi gik matimore Amerika. Yes. Inwang'o ni Republican ta Democrats ne gichako timo campaign higni 2 mokalo. Yeah. Yes. Koro to mano ok keth jok matimo biashara. Ok keth jok matimo tijegi. Nyiso ni demokrasia osedhi mbele kabisa. Wan kaka jo Kenya en gima ber ahinya kendo en mor man gi chunya ni gik matimore e pinywa ka. Kirango kaka piny kaka Southern Sudan. Ing'eyo ni kata bedo mana grali kende. Yes. Mi keto ganda ma koro iloso kodgi. Kitimo kamano to ng'eny ji biro tho nikech bunde biro muoch. Mago ok timre Kenya ka. To Southern Sudan to gitimre. Koro ng'ato nya penjo ni to dang ikaw pesa ni iket Southern Sudan kosi keto gi Kenya ka. Sana ji bende chako wacho ni kaw pesa kitero Ethiopia bende ji luor nikech nitie demonstration mang'eny ahinya. Ai demokrasia be onge. Koro kaw pesa kiketo kanyo nyiso ni musukozuko moro matimore cha nyalo dhi mbele gi pesa ni keto mitimo investment Ethiopia lal. Emomiyo neno sana investment mang'eny di Tanzania. Investment mang'eny kaka international conference biro Kenya ka. Uganda ok bi nikech Uganda orit koda kur. Ero kama nya Anthony winji maber. Uganda kiwacho to nayo ka be sije no bedo kod romo moro kod oganda juma mokalo kaja chane neno ka oganda no wuok oko mang'eny ok ng'eyo gimo en kod oganda maluwe mathoth kamano. Kata kamano mano ero to wacho Uganda obiro wache ndalo moko. Gima dwaro penji en ni to aneno ka oganda moko kata jolony molonye weche mag uchumi gitemo wacho ni siasa machon buogo investors. Nigi miyo investors dwaro wacho ni huyo sani akudwa timo ohala Kenya nikech weche mag siasa osechakore maliet. Iparo ni bende mano ero en adier. Ing'e ni Kenya kaka maseyudo ni sana ji luongre ni jolony. Yes. To kuma gilonye to be onge lony man ka. Onge lony man ka. Gina ng'ato rango ni ng'at ma otimo rally kawuono ok en candidate ma support. Koro wacho wakweru jogi mondo gidhi mbele nikech jibro riambo investors. Gin investors magi madwaro ringo. To onge kita mach moro maliel. Onge jok moko magore. Yes. Jigo agamba to ji doki uti. Inya paro kane Joho nen gi rally Nairobi ka. Yes. The rally not team on Sunday. Chieng' Jumapil. Yeah. To bang'e kanyo to jodoka doki uti gi. To Joho be odhi odoka Mombasa. Onge gimo winje ni notimre marach. Yes. Koro mago investors magi magigo riembo. Ani ni mondi bed ni in ng'at man gi lony. To nyaki bed ni historia moro bende ni go. Nyaki bed ni nyalo wacho ni bwana Uganda timre kama, Tanzania timre kama, Peru timre kama, Singapore magi gik matimore.
ok lony mar ni igweng'wa kama motimore kama kumotumbe tiparo ni mano kore lony inya biro wacho kaka investor biro Kenya ka gima nyakwa pinji ere gimomiyo gigi dhi nyime demonstration be dhi nyime to international conferences to timore mane Kenya ka kendo timore Nairobi mago to timore nikech ang'o wawe kuru on gima neno ni kik waket gi panic moro maonge to thuolo mar go siasa bende osechopo Oselande yanga gi duol mochung'e tawich magiyo. Ing'e ni chike mwango onge kama achien thuolo mar go siasa osechopo. Chike mwango kata ko bedo ka Jeff. Mago onge boro kapok ochopo yier. Mago onge ko bed kodi ka Jeff. Yes. To wago mbaka. To wago mbaka siasa. Idwa ni koro mako wan ke ko wacho siasa. Sasa ng'ato wacho nyalo golo opinion mare. Yes. To dhia mbele gi wacho gmowacho. Wan gi miluongo demokrasia. Yes. Wanyalo rango to bende national government timo maber kose timo marach. Ka waneno ka national government miyo nyithindo laptop atindo tablets actually not laptop tablets. To ye nyithindo go gionge jopuonj skunde moko onge jopuonj onge classes to nyak wapenjre to bende national government be otimo gimonego be otimo koso timo gima gimiluongo ni PR mago gik nyako wachi national government jok matayo national government idwa ni mondo warit nyaka dwe ari bene warango mana ni to en school mane maonge kod taya kata maonge gi class momi laptop momi tablet mondo ngene oyo mind to kuongo ger class kuongo ger kama nyithindo some kata omi gi jopuonje koko megi tablet do maparo ni skunde magi sedhi ng'eny gi aneno ka sirikal maduong' temo keto weche mag rural electrification gitemo keto gi e sikunde koso wach ni ineno ka wach tablet ni en mana pia to laptop to tablet no nyina to skunde moko to onge class mochopo class aboro be ing'e ni tiek school moro Turkana ma nochakre 1974 to nyaka Samuel Oseni onge nyathi mosetimo class aboro kan onge okochopo class aboro yes ochopo na class achiel ariyo kochopo ang'wen kata nyithindo weyo koro gidhi somo skund no nigi jopuonj ariyo koro dang nyisa ni mano skul no tere laptop to priority en kan kama class nitie mitere laptop kose mondo wager ni nyithindo e gweng' ma Turkana ne wager ni nyithindo go school kose ger ni school to waket jopuonj mang'eny kanyo priority kanye magi koro kwa wacho tiwacho ni rite nyaka dwe mar ariyo higa mabiro rakichak wacho siasa pesa be nyaka be umisa ni bwana wach mar usuru moro michulo dwe ka dwe cha rit nyaka dwe mar ariyo 2017 rakichak chulo usuru kiwacho na kamano anaonge mame ma nyalo bori yes nikech koro chaka biro chako chulo usuru sama chako wacho wach ma siasa kama na jaraganya siasa hero iwacho ni siasa ok en gima rach osedonja na ka nitiere coalitions wan goro mathoth miwuoro sani ri madongo mabende oganda wuoyi koni kod koche mar Jubilee kaachiel kod mar kod sani ri kod no kapod ok ging'eyo ni to en ng'a madhi ting'o bendera mar gino ni neno jumbe moko kalo kocha kama usio kanitiere Mombasa wetangula kanitiere Narok kocha chande gidwaro ni mondo migosi Raila Amolo Odinga osir ng'ato kata oyue kata waipa nowacho ni giwach ng'ato kapok rondo mar 12 nono to gibro kawo another action iparo ni sa osechopo mar wacho flag bearers koso podi mano en demokrasia malore kaka jokod dwaro an kenda mora ahinya gi gik matimore kod niso ni ng'ata nyalo wacho pache kod iparo ni pod otegno nyaka sani wawa mondo abiro kanyo ni ng'ata nyalo wacho gima ni pache to be jiwinjo maber gima chanda gi Jubilee ni ng'ato kidwaro bedo ker kata president tiwacho ni rit nyaka 2032 ndaka kanyo raka koro wach mar bedo ker kata deputy president inyachako wacho nikech ang'o sani giwacho ni gin candidate gin ker Uhuru Kenyatta 2022 to 2032 gin Samuel Ruto to mana kalore gi gini mane giketo onge tabu kanyo gi jomage mane giketo e kindgi kaka Jubilee ne giketo kuom Uhuru Kenyatta kod yes ni jotelo mar Jubilee to dong ineno ka kod koni ineno ka Wetangula wacho mare ineno ka Kalonzo be wacho mare Raila be wacho mare Joho be nitie kanyo wacho mare mano kori demokrasia we mondo wachni ineno ka Democrat wawatiekni Democrat kapok gibedo candidate mare to joma ng'eny nochung ineno Boni Sanga giri ochung joma ng'eny nochung
to Clinton bochung to gigo dhoge kaka jok madwa dhi mangono dwa bedo ker to ai gibi in national delegate conference to gitegore delegate tegogi ere kuma mani ka kod otimo mano is okay ma kod kotimo ti wacho ni kod okawacho ni okawanya pokawacho ni kod gude dok piny na penyi ni bende iparo ni kod ligi ote ko dwaro koso mano pokawacho ni kod gude madwa ni mondo awachi en ni ka untiere kod pre-election agreement uketo girimidi kaka obet kod ni Anthony Jarang wacho ni oyo Jeff wanyiewo ot ka wanyiewo ot milion 20 to ichul milion 10 sani kochopo higa manyien an bende achul milion 10 mano ok en gima rach to kapar ni Jubilee notemo rach ka giwacho ni oyo obed piny mondo ka Jubilee owinjore ni wuoti higa ni higa ni mondo tutige mano ok ayude rach moro gima to penji sani ni kaka kod baneno ka principles magi osebedo kawacho weche maneno ni ok giwuo e level achiel bende iparo ni en kod teku makare an ka apime kod ANC ma South Africa anya paro ndalo ma Zuma wacho ndo bedo president to Thabo Mbeki be ndalo nene president to koro competition of the malo kabisa makoro campaign kabisa ma Julius Malema osechako wacho makoro wacho ni en is ready to kill for Zuma Kenya paro ndalo na boje wacho ni ANC machurumo machachi gore kabisa to bange kanyo ka koro Zuma be yiero kaka chairman ma ANC kore no bedo ker mar South Africa to Mbeki to the retirement dongi no ka ANC no bedo strong kabisa bang man gima timore ODM kata kwarango Democrat not ODM code kata kwarango Democrats gine wacho ni Bernie Sanders ku Hillary giketo Democrats koro party koro obedo mayom maktek magi wacho ni bwana ka gineno to gineno ni Republican ka chal matek to ka Republican be ne gin shida mamagi Jeff koro gima ngisi ka ipenjo maber ni to iwinjo ka Wetangula wacho mamage Kalonzo be wacho mamare neno okung'iyo gokoyo Wetangula to koro wacho ni Jakom bio shots na empty ok mane gima no wacho to an mago kuboga nikech an kapime gik mane America wacho gik mane timre America tinono ka Obama kod Hillary ka gi manyo nomination mar Democrat to Hillary wacho maler ni Obama onge experience okotiyo onge gimoro amora malich ma Obama osetimo ma inyamiye go presidency to kata Bill Clinton no wacho maber ni Obama kamunya nwange kura mang'eny kabisa en mana kwar jorotenge to mabambo duoko maber ni Hillary do loso mang'eny experience moro mbo wacho gima mosetum lich bende to onge en na gimong'eyo ni Hillary nen first lady mano kende to kwero Bill Clinton nowhere ruako weche mag racism i campaign mar America bange to ka Obama kosekalo dongi nono ka Hillary ogmiyo tich mar Secretary of State mago gik matimore ndalo ma gitimo primaries ma ineno ni competing ideas timoko inwango ni ng'ato bayo nyawadgi malay to mano competition mane demokrasia daher kabisa ka winjo ni Jubilee bende timo gikala ni competition mar Jubilee Party ni Jubilee Party gine ne gisewinjore Anthony mano demokrasia kosema nango mu winjore gi joma delegate kosa gi jare mu winjore to ora ne winjore kapok no wadhi yiero mar higa mar 2013 gibedo piny ka Jubilee ne winjore gocho ni lemo mokwongo gi mar ariyo maendi wang'eyo kaka wadhi mano chenro margi man ok ayud makosa mara mara iche ting'eni jok mano winjore en ker mar His Excellency Uhuru Kenyatta kod Ruto ne gibedo piny gi winjore mano demokrasia bende Cos'è democrazia anta winjore e uganda magitelo ka un party mano kro rwaka ukabela kore demokrasia ke kaje ka un party to dwaro candidate to wacho ni delegates wan jama hama kama wadwa chung bedo ker puodhwa uru ng'ano muneno ni nyalo tiyo tijni to delegates wacho ni ng'ane moneno ne ber to mondo delegates wacho ni ng'ane magineno ne ber
nyaki wach ni gik midhi timo. Mano e demokrasia. Mamaru ma Jubilee ano chacha. Mano marwa koso mar Jubilee. Na onge kod duond bura mar riwruok mantie. Anthony Kimawacho en kadi ne kamano ka ji ochopo Kisumu. Neno ka weche ne wacho nitie jod bura achiel ariyo mano chung kata governors mane wuogi wacho ni Migosi Raila Amolo Odinga odhi kod Joho e yiero mar higa manyien. Joho obed jalupne. Mae momiyo akelo question mar ni to be kod nitiere kanyakla. Mago be ji lusa. Kech ng'eni rally ka ok en kama ipange weche kaka ji dwa dhi election. Rally ka be ji loso ka gidwa ni gimoro go jopiny. Mago be ting'o sifa mar Joho malo. To kapar ka Raila nyalo betim kamano. Mondo Joho bed running with 2017 mano ok betimore. Mago be ji loso. Ng'en sasa ka be ji wacho weche mang'eny to mitiyo go maber matin. Koro ng'ato kaka in kod an musunga ler. Nyakwaranga ne to bwana gimowacha be nyalo tiyo koso be nyalo tiyo. Yes. Bure noka joma chalo kod wawach koro ne kod ineno ka nitiere kod options machalo nade mondo mi giyud cake ma gidwaro ni. An gima neno ni kod sani pod nigi chance mar yumbu. Chance mar yumbu en nang'o? En ni kopore ni sani jokod dhiloso gi Mudavadi maber. Bigi wacho Mudavadi ng'e ni jogo nosilongi nyaka ni mashitani. Duo korwa kod kokoni mondo watim ang'o? Mondo wati kanyakla. Obiro at what capacity? Mudavadi ng'e nonwang'o kura madhi na nus million. Yes. Uhuru kirango result man obedo announced no yombo around 600,000 votes. Kopore ni nyaka okuch Mudavadi big keto ni Raila. The difference mar kurago mar nyalo bedo mar Raila kod Uhuru bro dong around 200,000. Samoro jomoko seloko pachgi. Wawa tiek. Jefi penjo. We moda duoki. Jara ganya nitie joma seloko pachgi. Koro ko nyalo wacho ni ka adwa nanu pimi nus million gi podi go wapimi gima nyalo timore kwa rango historia. Yes. Koro kosetumne kamano mano nyiso ni pod Uhuru nigi mbele gi 200,000 votes. To ineno ni kopore ni Ruto obedo jalup ker in 2017 nyaka 2022. Nitie jomoko ma politically must die. Ng'at ma nyaka tho politically en Gideon Moi. Ng'at ma nyaka benam dhigo en Isaac Ruto. Koro gimi nyatimo kaka jokod nyatimo. Wacho ni Gideon chung bedo president. Chung bedo Raila we. Ochung kaka Gideon ikanu. Tiwacho ni bwana wadwaro ni tig pesa kama tin to madhi 1,800. Kata 1,800 kata 1 billion. To wadwaro ni campaign mani Rift Valley. Gideon konwango 300,000 votes in Rift Valley. Jokod are in and will win at 10 a.m. Jokod bro yudo 50+1. Yes. Kiri wa kwano donjo kabisa. Tokoro kwano gitero ware witi ng'ama tokopore joma samoro koro loko decisions mane gibek jomoko tie moloko decision gavana be unugo Mburi agini masani ose jomoko tie moloko paro Mburi agini gitero jo mano miyo 2013 to jomoko be tie moloko paro ko ki Jubilee ka duogi kod nitie jomoko be loko paro ko ki kod ka duogi Jubilee koro kwani en 50-50 koro emomiyo watiyo gi data ma 2013 nkech tie jok moloko ne kati ng'e ni Makwere bedo sedugi ODM kose mar luongo this week magi gik matimore makoro en 50-50 emomiyo awacho ni mar penje wach Makwere no Anthony magi jok mosebedo ka gin na critics mag Migosi Raila Amolo Odinga e thuolo malach ogodo bedo jok ma bende ok ne adieri magi gik matimore iparo nade dong wanyalo duogo mondo mi okaw tigo cha oloko mcha koselewo to kiny ka piny Ruto chako dok kocha notiyo gi serikal. An kopore ni ODM is a democratic party. Yes. To ng'ato ka dubiro to kunya wacho ni Makwere osebedo kago Raila nikech Raila ok en ODM. ODM is an institution. Yes. Ma pesa mara ke pesa ni wagolo kaka usuru timiyo ODM kaka party. Yes. Ng'ato yiene mondo donji i ODM ka en democratic party adiera.
Koro Kendo gima yien thi- giwuok. kendo yien giwuok. Gima nya thegogi Yeah. en mana debe party nomination. Yes. Ka jopiny oneno ni Makwere ni koduogo nya doko kocha, koro gin ma gitame. Gitame. To ka giwacho ni Makwere kata koduogo to wan pod wahere, Yeah. to gimiye kura. Erokamano. To Mudavadi dwa ni duogo ti gi Raila, odonjo kanye kod ka wang'e ni wan gi Wetangula, wan gi Kalonzo, wan gi Raila. Mudavadi midwa ni mondo soye kodni, isoye kanye. Nikech basinjo ka jomoko mane kod wacho ni ng'amo biro moyudo wa kwasebedo kwa kedo nwachako kwa Kenya, nwadhi weche mago sana mag jopuonje, gin bende gidonj mana gi bakdo gidonj. Mudavadi inya wacho ni bwana bi Nairobi ka i-participate in nomination mar CORD in getting the governor ma Nairobi. Kar Dr. Evans. Ka Dr. Evans, koro mondo gi compete, ng'amo yombi nomination, tema koro be. Ng'amo yombi to dong'. Ka Odhiambo Kidero oyombo Mudavadi nomination, Odhiambo Kidero ma jadhigo. To ka Mudavadi oyombo Odhiambo Kidero nomination, to Mudavadi ma Koro Dr. Evans ema udwa kawo kare mondo... ok wakawo kare. To be wanya wacho ni Dr. Evans, Yes. ni wuode Sumbi, piny pod nyako. Kodhni waneno kocha ogoyowa gokinyi. Kata Kibaki noringo Nairobi ka bodhi othayo dhi chung' othaya. Koma Homa Bay cha. Kato be awiti kokalo to en na jadi. Wuode Sumbi be kokawo to bende nonage. Dhi ka kanyo mondo ichakgo kapod warito. Koro mano unyiso ni Nairobi oinge. Ok wawacho kamano, in iwacho. Iwacho ni gole, iwacho ni ene makoro itere oko kocha. To en bende Nairobi osetiyo. Kendo aparo ni oganda mosetiyo ni bende omor ni samoro osetiyo ni maber kech ok wanyal ng'eyo. Kata Kibaki notiyo maber ahinya Nairobi ka represent Bahati constituency. Noneno ka kwano mar siasa ok donja ahinya ang'o i Nairobi ka. Koro omiyo nodhi othaya. Ne komoni bedo president ma Kenya. Mano na kwano mar siasa. Yes. Ing'en Jeff aning'eno ka siasa ahinya. Yes. Koro ka losi siasa mang'eny ahinya, ing'ena losi gik makang'eyo maber. To mane an pacha, mane kaka Kendo Ken Mudavadi ogore Nairobi. Ok ogore. Omanyi ko mar gavana wa Nairobi. Kamano. Gotiko mane mar ODM. Mar CORD. Yes. Kotimre kamano, to be ka candidate mar CORD bende nyayomba. To gimoro be nitie ka. Yes. Kaka Kalonzo be odhi, bowacho no ng'anyo. Yes. Bodhi ka Jubilee. Kan Kalonzo. Yeah. Tadhi tawacho na bedo governor ma Nairobi. Takao Wakamba. Tariyo ng'eng'o kuche. Tabedo governor ma Nairobi. To 2022, kopore no Uhuru yombo. 2022, tabro di loso go kuche. Tapenyo kuche na be ng'ato kuom Ruto kod an. Ng'ano munya yiero. Mago bende mna option siasa ka. Mago mana option. Yes. Erokamano ahinya Anthony Awinji kod paro mopogore opogore mabende igolo mondo mi kod tigodo mondo mi uyud loch kochopo yiero mar. Ano kanisi na jakode. Kiwacho ni mondo uyud loch. Mani seki na jakode. Yese luoga kae de vid Jubilee to kiso ni il kwa ichunge ne aseng'e. Nikech kwato penji kocha to wacho mar Jubilee onge demokrasia. Erokamano Anthony, wach ni mogik manyalo nyiso oganda mabende koro onego bed ni kawo ombulu mayiero jotelo. An wach na mogik en jodalawa. Kama koro jochopeni. Yes. Okadwa ni achiedh mondo joywagre na achiedhra nade. Dang' watim nang'o ng'ama nokonyowa. Sani ema koro ji loke paro. Sani eminya wacho ni 2017 mae ng'ama dhi gone kura. Kirango gik mowacho, gik motimo. To mondo itim kamano, nyaka ibed go pande, to nyaka ibed go ombulu. Mago gik ma kiongo go, to wek chandowa gi weche mang'eny ng'ano madhi kawo 2017. In kaka ja Kenya. Yes. Kawo ombulu. Mokwongo ikawo pande, tikawo ombulu. Ai tirito chieng' go kura, tidhi go kura. Kigo kura, tikwanyo jok ming'eyo ni nyalo tiyoni kod tiyo ni jopiny maber, makomi pesa. To kitimo kamano, to 2017 gima koro jopiny oseamua, to wabro wacho ni jopiny jomang'eny owacho ni ng'ani makoro tiyowa, to wadhi mne nyime gi tiyo maonge kuku. Erokamano Anthony Jalaganya, kuni erokamano kuom chopo e studio odiochieng' ma kawuono. Kawuono wacho ni ok in jakod. Mano ero wacho naka ni tieko. Wacho na Jalaganya kada yatie kode ka penjo ni un kaka kod unyalo win nade to wacho ni in to wacho ni in jakod. Kare in independent Independent be aonge. Mano wach mathogo e chunya.
Piny pod chon. Pwede go kwad kod kura bari. Yes. Highest bidder. Oh, come on. I'm nyatek. Jivite. Jeff nyatek. Agora eu quero começar a studio, para kukumara chikodi juma kono warango weche bag siasa, masubira kadhi nimekwane kod kocha, warango weche be kuma guchumi kachiel kod kaka oganda nyalo timo mondo ang'o matimore gima duong' mokalo madwanyiso oganda wa en ni weche mag kwe ka oganda pok ochopo yiero mar higa manyien, sama idhi yiero kachiel kod tok yiero en gima nyaka walande numu e kinde.